Henni mane en jaod bura kata kuma nyako mgonjwa en wach mwakelo ni mana bange matina tiri nyake kaunti no ma Migori kama kedo kod nyange mag nyithindo manyiri gwenge mag Kuria hoyudo jol bang' riwruok mar UNICEF mano mar anti-FGM board kod riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho yawayanga lony manyasani mar simbo ng'we yamo motisi kaka Pasha makoro dhi konyo e chiwo lipot e wechego mag nyange. Oganda gwenge mag Kuria nyalo tiyo gi simbegi e chiwo lipot kaachiel kod luwo weche mag nyange matimo gwengego. Jokanyo nigi geno ni lony mano yangi no mong'ere kaka Pasha mobile application dhi konyo duoko piny weche mag nyange kaunti no ma Migori. Director migawo mar mang'iyo weche mag kit chweche kaunti no Kenneth Omo wacho ni piny owacho mar Kenya tiyo kamoro achiel kod piny owacho mar Tanzania mar tieko nyango e tong' piny ariyogo. Because it's among the Kuria community that is one of the communities that practices this, and the timing is also because we are anticipating that schools will be closing soon and children will be coming for very long holidays during November and December, and that is normally the time that the cutting happens. So this application is free of charge and can be downloaded from Google Store. Anyone can download it and can use it to report cases of FGM anonymously to authorities, to people they trust, and also to the anti-FGM board in the country for action. We need to involve everybody. That's why we are here today, to engage this particular community so that they are sensitized on the need to uptake the application for the sake of